Piny owacho mar kaonti ma Migori koro chako chenro mar keto lokruoge kaka itiyo kod kata ginyalo tiyo kod omenda e kind lokruoge mamoko, kama en achiel kuom dwaro mawuok kuom bengi mar piny mangima mar World Bank. Jojuma miyo ler mathoth. E bwo chenro ni ma isiro kod bengi no mar piny mangima, motis kaka Kenya Devolution Support Program, counties ma oting'o Migori idwaro mondo koro chopi rang'iny ma opogore opogore e ndiko jotich mantie kod lony makare, tiyo kod omenda jopiny e yo mowinjore kaachiel kod mamoko, eka giyudi omenda maromo milion 375 kawuok kuom bengi mar piny mangima. But they are expected to undertake the reforms to be able to access institutional level grant and also the service delivery, which is supposed to support in undertaking selected projects that the counties are going to prioritize. The first level is strengthening the system, government management, and more so on the revenue collection. Margaret Gidhiny Meteorogno mar Kenya Devolution Support Program wach ni chenro ne geto jiwo yore ma itayogo counties mondo dongruok koro chop ne japiny e yo mowinjore. This program is supposed to incentivize counties to undertake reforms in finance and expenditure management, in human resource and performance, and also ensuring prudent use of resources when it comes to undertaking projects, such that they can be able to undertake projects that are responsive to the people's needs. Bengi mar piny mangima miyo counties moting'o mano ma Migori omenda maromo milion 37.5 mar tiego jotich, loso chik madwarore mondo dongruok odhi makare counties, neno ni oketo okenge mabeyo mano ni chenrogo mag dongruok otim kaluwore kod dwaro mag jopiny kod mamoko. Mondo ne ni joma tiyo nigi rieko maber mar tich minyalo luongo ni skills. Kuno nitie policy gaps bende waloso mondo koro wachak ringo motegno kaka sirkal. Grant level mar ariyo koro iluongo ni investment grant. En koro idhi dwar kode project moro maduong' ma kisungu nyalo luongo ni legacy project. Counties maromo 38 kuom counties 47 ma odhi chopo rang'iny madwarore ema dhi omenda maromo milion 375. We have a committee, technical committee, that are going to select one or two projects that will be able to be done to the completion. And I know our main sector that we think is going to change the life of our people is the health. Jalup Governor Migori Joseph Mairi mane wuoyo bang' yawo yanga chenro mar tiego jotich ma county ma Migori e bwo chenro mar Kenya Devolution Support Program ne owacho ni county ma Migori e tielo mokwongo mar chenro ni mane otimre kind higa mag 2013 nyaka 2022 ok ne ochopo rang'iny madwarore, gino mane omiyo bengi mar piny mangima ok ne omiyogi omenda kaka ne omimo kuom counties. The previous government, they had this kind of program, but they didn't qualify to the next level because they never implemented what they call minimum requirements, and mostly to ensure the system are transparent and accountable. E bwo chenro ni mar Kenya Devolution Support Program, bengi mar piny mangima geto tego counties e yore mag tiyo kod omenda makare, nywando pach jopiny e chenrogo mag dongruok kod mamoko. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jojuma. Komachielo bura Nairobi kaendi chenro mar winjo bura mar thicho oko